Nyakwana mogojon kamoro moro ma intiere arwake chenro mar migago di chiengni ma kawuono ka ageno ni yudo gwethe chenro marwa mar injili kalo mabiro ni chieng' Jumapil ka Jumapil kwa ini bed koda ka wachako nyaka ang' watieki to mokwongo magi weche momiyo peko di chiengni ma kawuono. The mission noted with concern the shutdown of the internet now still on day 5. Kweth manyocha oketo wangi e yiero ma Uganda pod ni kod to giduoko ahinya bang' ne ng'ad yore tudruok kod dio ute fwambo. Leo ni mara ya tatu amekuja kufunga na amekuja kusulumu sisi na wanakuja usiku kama waisi wanakuja pika watoto wetu. Jodaki alwora ma ikunye mula malol Gorian Transmara South Obago ng'anyo ka gikwedo temo daro gi githuon kitiyo kod jomahundu mokodi. Ogolo kama bor mondi liete bidos duto mani Kenya mako obed South Nyanza obed Ugenya. Duol mochung'ne ng'iyo dongruok e ogendni matindo kendo ma osejwang'o koni dwaro nitiere mondo sir mond liete pacho ka. Inyalo tudri kodwa e namba mar 33600 bende wantiere achiel kachiel kokalo mbui marwa mar Facebook gi YouTube. Machiegni nyinga en James Opondo. Jatend piny Nigeria machon Goodluck Jonathan manotelo ne rango chenro mag yiero manotimore e piny Uganda owacho ni gwenge mathoth ne obedo kod yiero mar kwe kendo maonge chochni kaluwore kod joneno manyocha or kod riwruok pinje Afrika AU kod mago mag riwruoge kaka Komesa kod IGAD gikoni onge jala mane orocho tese mago ombulu. Kata kamano gechayo tim mar apisa mag arita roko kweth maketo sirikal tesre kod jokedo ne ratich oganda gikoni timbe makamago kod gin yore ma ok onego bed ni dhi kare kaachiel gi ng'ado yore mag tudruok ma nyiso ni chich kendo nyalo miyo oganda ok bed kod yie gi chenro mag yiero. The mission noted with concern the shutdown of the internet now still on day 5. The action has affected citizens' right to receive information, increases freedom of expression, and has also affected the effectiveness of our mission. Elections by nature are founded on the articulation of competing interests and therefore come out with weight with potential conflict triggers. In this respect, the Republic of Uganda has a legal framework with laid down mechanism to hear and address electoral-related disputes and complaints that may arise. Governor ma County Mameru Isaac Mutuma koro kwayo sirikal mamalo mondo omed County Mameru kaka achiel kuom gwenge madwaro kony kaluwore gi oro ma osekelo tich matek e county no ahinya to gwenge mag Tigania kod Igembe. Kaluwore kod Governor Mutuma wacho ni jo gwenge go oketo geno gi kuom pur to onge mar koth koro keto ngimagi kama tek kendo kech nyalo gore kuomgi ka ok ochwalnegi kony mapiyo. President William Ruto pamoja na kijana wetu Profesa Kithure Kindiki tukipanga kuleta chakula kwa jamii ambao wako na njaa, wamekumbwa na ukame na ukosefu wa mvua. Meru County tuhesabiwe kwa sababu the history that has been there ya kwamba Meru County is the grain basket ya the entire region, Eastern and Northeastern region, is no longer the truth. Hiyo history imebadilika. Meru County is almost 70% asal, ni kama vile Turkana, ni kama vile Isiolo, ni kama vile Samburu. Kwa hivyo Meru watu wako na njaa, mifugo wetu wako na njaa. Riwruok mar jopuonj man kod ng'ol mopogore opogore KUSNET oyiero James Torome kaka jagoro margi maduong' e okang' mar ariyo. Yiero mane obagi Narok noyuorie kod jotelo mawuok e counties mopogore opogore kendo thothgi opuoyo jatelono kuom tich maber ma osebedo ka otiyo e logi nyaka ne miye tich. Rebecca Kosgei okoni yiero no obedo yiero ma ota e yor adimba kendo jotelo ma oyier osingo tiyo ne jopuonjgo kendo chopo kare dwarogi kokalo kuom sirikal mamalo. So we work more harder to make
We have had a peaceful election. There were 13 positions that were declared vacant and were all filled unopposed. To add into that, the fact that the office that existed remained or went back unopposed cheerfully, and the team here confirms that they did a good job and they were able to support them wherever they come from, the institutions they come from. Elections is both emotional and intellectual, and therefore the intellectual part for me has given us a humble way of dealing with elections. What I'm following now, not the one job group. It is the second job group which the president promised. Yes. So we are also telling Badi, hiyo dokumenti release haraka irudi TSC. Hiyo dokumenti ililiziwe haraka kutoka Treasury ndio TSC waweze kuimplement the presidential directive. Moheo grube prangwen koda uchiel mag Mondliete sub-counties duta uchiele, county ma Siaya, koro nyalo buonjo banga yudo seir mar omenda maromo $1.2 mar bugo grube gi kowuok kuom riwruok mar Raymond Omolo Foundation motelo kod jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo kane oloso sa chenro mar chiwo chek ne grube go. Apisa mochung' ne chenro Peter Liz Ogendo wacho ni mano en achiel kuom yore mageto keto omenda e ofuku Mondliete kendo bero ngimagi kokalo kuom hola gi kungo ko jogi mondo giti kod omenda no e yo makare. Kinde no kuom Mondliete mano yudo sir ma kamano nopuoyo kang' mar goyo gi jek ni margi sebedo kod rem modhuro kaka nok mar omenda mar chako ohala kata capital e grupgi ka koro gi singo mar tiyo gi omenda no e chako ohala mopogore kendo bero ngimagi. Majatelo Raymond Omolo timonwa guruto ogolowa kama bor Jehova, ogolowa kama bor Mondliete. Pidos duto mani Kenya omako, obed South Nyanza, obed Ugenya, obed Kure, omako te Kisumo te, piny mangima, waduoko nero hamano. To gima neno kuom Ruto kod Omolo pok na neno moyierwa mondo ruodhi imiyowa pesa, imiyowa chiemo, iluongowa ibuche. Nyasaye mad kony jogi mondo bi oparie Mondliete. Nyicho wasenyiewo kombe waselo kendo moko nyicho timo kutebo banking. Magi wadhi madogo kombe machielo kendo wadhi kendo duoke tebo banking gi maendeleo mamoko. Kich wagombo ni mondo wapidh gwen. Koro pesa mane wayudo kawuono wapogo ne grube 40 kod 6 mane waseradogo kendo mane ubiro bondo. Grube gi duto te wamiyo pesa maromo gi siling 121,021 grup ka grup kendo mano duto te kerewo tino ken pesa madhi ne $1.5.2 mano pesa duto miyo gi kawuono. Jodak malol Gorian e Transmara South County ma Narok bago ng'anyo mar kwedo magi wacho ni rokogi kod jok moko mokodi mondo dargi kar kunyo mula ma Moyoi. Jodago mane ni kod mirima magero wacho ni apisas mag sirikal tiyo kod jok mokodi darogi kar kunyo mula no mondo ketie jaket mwandu moro. Cynthia Onyango ni kod ler mathoth. Watu ambao hatujui ametolewa wapi. Bang' higni mogwaro bang' ywaruok e kind jodak kod mawachore ni apisas mag sirikal mawuok e apis migawo mochung' ne mwandu mag lowo mawuok Nairobi, jodak ma Moyoi Lol Gorian e Transmara South nochopo kama gikoni ok binyorgi to giling kendo bago ng'anyo ka gikwedo loro mar kar kunyo mulano. Jodak wacho ni apisas mawuok e bad migawo mochung' ne mwandu mag lowo pachoka usebedo ka yware kodgi kendo darogi e kar kunyo mulano. Alifunga leo ni mara ya 3 amekuja kufunga. Na amekuja kusulumu sisi wanakuja usiku kama waisi wanakuja pika watoto wetu, na hii kampuni hawana shida na sisi, wanapatia sisi msaada, wamejengia sisi shule. Na serikali anakuja kudhulumu watoto wetu kama watoto 150 wanafanya kazi za hakuna kazi anafanya. So tunataka kueleza serikali waangalie, kuna kikozi ambayo wanakuja usiku, wanakuja hata wapitii watu wengine wa serikali hapa. Hatuna shida na DC, hatuna shida na OSPD, hatuna shida na ofisi zingine sawa. Wanakuja tu dere kutoka Nairobi, wanakuja mpaka hapa, wanafunja mamlango, wanapiga watu.
wanafunga, wanaideport hata watu bila hata hatujui ni makosa gani. E kinde makar kunyo mulani korolor kendo masinde duto mag kunyo thomatiang, jodak maka korodonge kikiore kagikia kama gidwa konyore engimagi manyime. Tunasema leo, kuanzia leo, kama serikali ya William Ruto ndio itakuwa hivyo mbaya, tunasema sisi tuko ready kuongoja 2027. Kama serikali iwezi rekebisha ofisi yake ya CS wa mining, tuko tayari kuongoja 2027. Nini mbaya ambayo watu kutoka Nairobi anakuja na magari 7, hawezi husisha security ambayo tuko naye hapa Longoria, anakuja wenyewe na wakora ambayo hatujajua. Na tena hata kuna huyo mchina anaitwa Lee kasi yako na kampuni, anafanya kampuni na hana license, hata hizo mashamba hana consent, ambayo maana hakuna hiyo mashamba hana title deed. Lolgorian mayudore Transmara South en achiel kuom gwenge pachoka mani kod kuonde mikunye mula mang'eny, kendo kuom kinde osebedo kod lwenje kind jodak kod joket mwandu madhogi chuchni madwaro kawo mwandugi. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Duola mochung'ne ng'iyo dongruok e dho udi matindo ma ojwang' kata Minorities and Marginalized Affairs Unit oyango dwaro mar siro mond liete mawuok e gwenge ma kamago yore mag dongruok kod somb nyithindgi kaluwore gi midhiero mopogore ma mond lietego kale. Romono mane okelo kanyakla mond liete mawuok e gwenge mag Suba e kaunti ma Homa Bay mane obagi alap tuke ma Nyakiemo e boma ma Sindo ne oyangore ni thoth mond liete mawuok e gwenge mojwang' e pacho ka kale ngima matek kendo pok oket maino mar konyogi. Apisas mawuok e migaono Josephat Lowoi wacho ni jatend piny William Ruto ne oseketo genge makare mar neno ni mond liete mawuok e gwenge ma ojwang' bende oyudo sir mar sirikal e weche mag dongruok, somb nyithindgi kod konyogi e midhiero mag weche lope. The President launched it on 18th of December 2025. In this policy we have intersectionality where it deals with women. And now women who are widows are suffering double jeopardy. And we are going to make sure that in that intersectionality on the economic empowerment, the widows from these marginalized areas and the minorities are given priority in economic empowerment. They're empowered, they are uplifted because even the president set aside 500 million for bursaries and scholarships. We are going to give priority to the widows, especially from those minority areas, so that their kids can go to school. And these are going to uplift a lot of traders, a lot of business people in the fisheries industry, in the agricultural industry, out of marginalization. Suba sirikal mano se bire onge mondo winje wach jopiny. Koro mae sirikal mokwongo to wagone President Ruto erokamano kuom office mana yao mar minority and marginalized, omiyo koro gibire ground mondo gikonywa. Wapuro to kata wapuro kamano to kumwa terie chambo mapuro gi bedo matek miyo wauso gi nengo marach moko konywa. Mar ariyo, thothwa moko bende dhi nam waro gik machalo rech. To rech gi moyo to giuso locally nikech kaka ginyalo kano gi onge, nikech waonge factories ma ginyalo kano. Jachiw thieth mar yedhe kar thieth maduong' ma Moi Teaching and Referral Hospital Richard Rotich manyocha onegi e yo magalagala kod jomaundu e dalane tarik 6 dwe ni gikone to ne oike. Anyuola kod osiepe manoyuoro mar kor ingre Richard oywak mondo mi obila one ni olu ndach jonek manotimo timni kendo giduto gido kumo mowinjore kaluwore kod chik ma pacho ka. Giywak ni nyaka ne neg jachiw thieth ne onge nonro moro amora maduong' ma obila osetimo, kata bed ni obila to yango ni achich adek osemaki kod bunde kido mar AK-47. Ile maneno ya sheria ya kusema mtu asinyongwe, mimi ninasikia watu ambao wanaomba katiba ibadilishwe. Hii maneno ya rights, wapi iko watu ambao wanafanyaga maneno ya ati wako hawa ni human rights activists? Wapi saa hii hawa hapa? Wapi rights ya huyu? We shall go full length mpaka hawa hata naye hawa waende kaburini. Si namna hiyo. This one is as enough evidence
Na wakati walipelekwa kotini, familia ingine 8 walikuja kotini kusema hii ndio walikuja kutoa sisi. Nya kuna mgojong adoni ateri karda kama Kibra kama Winnie Odinga ka chiel gi Junior no yura lama kendo bedo kanyakla gi jo kanisa ka bende romo ma no kelo kanyakla ji mathoth e kanisa no ka chiel gi familia mar Odinga. Winjo ne kaka ne chalo e kanisa. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Asanteni sana. Leo umesikia tumerudi nyumbani. This is a place we've come meant for all our lives. I want to add the thanks of Mama, but also the thanks of my sister Rosemary Odinga, ambayo unamjua hapa Kibra. I hope umepokea. Ya pili, ningependa kusema pole kwa sababu imechukua muda mrefu kabla tukuje hapa, lakini nilikuwa na wasiwasi kidogo. Sikujua vile nitakuja hapa Kibra na mzee hayuko, ama sikujua vile nitakuongelesha. Nilidhani nitalia, lakini leo nikisimama hapa, I'm feeling the spirit of the Lord. I'm so happy to see all of you. Kuna watu wengi na wajua. It's nice to be back here. We're going to be here the whole day. We'll keep coming back. Vile Junior amesema, we're here with you forever. That is the blood. So with all that, I know you want me to say some more things, lakini hapa ni kanisani, nitaongea huko nje kwa kiwanja. So now I'd like to just hand back to the church, and also thank the church very much for welcoming us here today. Asanteni. Ya kuna mgojanga da kauje ma adundo wasome wote mar Engineer Fred Obura kan tiere mikindani wachoni oche inyonga gi weche manyien matimore. Erokamano Engineer Fred kuom akete eramogi kinde duto. Adhi yweyo mathin mana machuok kende kikidhi mabor nikech weche mag tuke bende nitiere ka. Arsenal nyomi thuolo mar idho. Kata kamano bunguno bedo mager kendo dino negi ma ok ginen. Kikidhi mabor. In a world where family is everything, how far will one man go to claim what he doesn't deserve? Viusasa brings you a new and exciting series, Ahadi. After years of lies, Hans, and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hiyo ofisi. Huu sio usia babangu. Visit viusasa.com today and enjoy exclusive dramas. Gwang iwito gi lawe, matiende ni gimarach ijwango ajwanga nikech onge berne kata matin. Igani nyaka ringe gi gari mamara, igani nyaka ugi ndege anbe, igani nyaka ugi ndege anbe, igani nyaka gero ot minen, igani nyaka gero ot minen. Mondo yud skiza tune mara mar thuma mar higani,
idial star 860 star 416 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Machiegni kendo jodak ma onyinyore mayudore e sub-county mageme Siaya ywagore e wi rach mar apaya mawuok kala Nyakalwanda magikoni kelonegi hinyruok kod lal mathoth e ngimagi mapile ka pile kokalo kuom masiche makinde ka kinde, gino makoro miyogi tich matek. Millicent Adhiambo gi ler mathoth. Mae chal mar apaya ma akala Nyakalwanda. Picha mako kabugni otimonewa e apayani, gino mamiyo yore wuoth bedo matek tweta. Weg boda boda ringo kaloso mana zigzag e apaya eka mondo gikal. Nyamburko matindo kod matatu to mondo okal chuno gileng'ore mana gi achiel e dinga apaya no. Kaloche to chur achura ka kukni kendo tetni mondo eka gikal. Jodak go yango ni rach mar apaya no osebedo ka kelo masira mathoth mag apaya ne jowuoth, ahinya to jo boda boda, weg nyamburko nyaka ne joma kalo. Waonge ndara nigi portals from koa Luanda nyaka Kala. Accident ni ndara ni seriously. Sama thin ji otho accident mar mtokni mar jo pikipiki. Kanyo rach seriously, nitie bugni. Makoro chuno nyaka ni gache owuoge wang'ayo mar lam oduogo ring oko. A time no nyalo yudo kata ka nyathini e bath barabara. Gari nyalo kata gweyo nyathi. Dho nyinyre primary school ka main gate ma nyithindo wuogo ni. Kaya wakwa sirkal mondo oketnwa e bumps. Nyocha dwe mar 11 nyocha mtoko gweyo ja piko kanyo mana modwa tho. To nitiere nyaka osiepena moko ma portals nie ndara kayo osego piny. Nitie nyaka osiepena mosetho kaka kona Kabwana, nitiere kama nosenego jaboda boda wadwa kai. Ewi mano gilero ni bugni mopong'o apayano nyayo maundu nikech joriembo kod jowuoth imonjo piny maru kendo imayo kinde magitemo kalo, gino maketo ngimagi kuma rach. Ndara ni kata ka ng'ato tuo otieno ok inyal go sim ne jowadwa ma jo boda boda gi miwuog otieno saa 2 tok saa 2 mondo konyni kata kin gi emergency moro ma jatuo midhi alwor nikech giluoro ni nitiere insecurity ndara joma lawogi matong'ogi mamagi apiko. Nitiere kuma rach kapok ichopo Gombe kanyo bende rach ahinya kabisa nikech portals ng'eny kanyo nyocha jokuoye rito chung kanyo to mayo wagodo pikipiki. Kwayogi ni sirikal ahinya to ne jotelo mane giyiero masani nitie kombe en mondo ne kaka ginyalo reso apeyni e yor kungo ka gikoni kaka mae en apaya mane olosi e kinde ten jaod bura machon mosenindo Jakoyo Midiwo pok ne otimne kungo kata maintenance moro amora gi dho ngere. Nyaka ne mheshimiwa tho nyaka sani ok wang'ega ni bende wagoga kura koso itiyo kodwa mana sama idwaro kura. Kore wakwayo MP wa matiyo ni problem ma kuonde gi oringe seche ma kata kobiro ekte liete kuonde go obone no shida mantiere ndernigi. Jakoye mono loso ndara lakini koro sai mna maintenance mondo timna maintenance mondo bed maber. Kora wakwayo sirikal mane wayiero kotelo bwo mheshimiwa Akuba Banku Tuch mondo donjre wachni mondo konywa kaka jogo mane here manomiyo mbulu mondo mi wachni mondo rum. E kinde ma jodak go buono biro weyo luto ombulu ne jotelo magiseyo ni osejuong'ogi kuom igni bora ka ok winj ywakgi. Gigeno ni wang'ni ywakgi e wi rach apayano ibiro winji kendo kawo okang' mapiyo mar lose kendo kunge mondo giyud fuong'ruok. Kora wakwayo MP marwa kaponono ni owinjo ywakwa to be onyalo dware ni wan bende mbele kaa onyalo dware ni mondo watimne gimoro to losnwa barabarani. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, onyinyore e South Game, Siaya County. Jombetre mag riwruok pinje jo wagunda EU kawuono dhi bedo gi romo bang' jatend piny Amerika Donald Trump bugo keto osuru ne jokanyo ma ok mor kode kawo piny mar Greenland. Trump yande obugo medo osuru ne mwandu madonjo e Amerika koya pinje Denmark, Norway, Sweden, France, UK, Netherlands kod Finland. Prime Minister ma Ingeresa Starmer wacho ni gima Trump timo ok ber kata matin ka jatend piny France Emmanuel Macron to oluongo wachno kaka gima ok oyiego. Trump kata kamano ochung' kar tiende
ni piny Amerka nyaka kaw Greenland kata ka ikawe gi yor agoko. E weche mag tuke en tim mar Nigeria otieko thuolo mar adek e tuke mag pinje Afrika. Toklo tim mar Egypt gonde 4-2 kokalo picha chom